mano mar ICU. Weche mag ler mag sikunde onego ng'im matut ahinya, nikech ei skul kinyalo bedo gi nyithindo moingo 500. Mano ng'iso ni space ma nyathi ka nyathi kawo onego ng'i, nikech ok owinjo keta ji ma kata gidiyore to ni gin gibet abet. Sama nyithindo osebedo e skul to skul odiyore ma space maber ma nyithindo bede ok oromo, tibiro yudo ka kata gik mibolo yuma bende bolore to king'e ni ng'ama obolo gini ka. Koro gik moko ma konyo mondo ler obedie iyudo ka dok piny. Omiyo sikunde duto ma kendo ok kata ni sikunde mana mobedo affected sani gi, lakini sikunde duto owinjo ng'i weche mag ler mondo mi ngima mag nyithindo modak e skul obed maler. Nikech ka nyathi onge gi jonyuolne machiegni to nyathi ni e lwet jopuonj, to jopuonj ok ng'eny manyalo bedo ga tension no ng'eyo ni gini timore ne nyathini, gini timore ne nyathicha. Gin ga gik mang'eny bende gitime e skul kanyo ma kapok ong'iyo gima timore ni samoro nyathi osehinyore. Wang'iye kaka nyithindo nyalo bedo gi ler mobedo kende kato space mar nyithindo bende obed maber. To aneno skunde nitie gimo maber gikelo ni nitiere nyaka dispensary. Dispensaries go winjo obed well equipped ma ginyalo kapo ni nitiere gimoro marach matimore to nego bed ni itime piyo kaonge ginene ka nyithindo pok ohinyore. Tuoche to nyalo biro anywhere makata mana kata mier. Tuoche to nyalo biro, tuoche to en gin ma bende nitiere. One, ing'iyo kata mana handling mag chiemo ma bende nyithindo gichamo nikech population ma kamano duong'. Kuom ranyisi, skul mar Butere naneno ka nyithindo maromo 1,500 ne or dala. Ing'i kata mana kaka loso chiemo bende nyaka ng'i kaka iloso chiemo. Wells mago kisima mantiere skunde ma kamago bende sen dibed ni gintiere gi contaminated water. Nikech ng'e ni ka koro nyithindo osebedo 1,500, mano ng'iso ni rate ma gitiye gi gik moko ni malo. Koro kata kama itede chiemo cha